do ok nyal winjo. To un kaka okinde ung'eni pok uwinjoru e wach moro achiel. Wach maber ni chik mar omenda ma en Finance Act mar higa mar 2023 ema doho ochungo. Tiwacho ni sirikal pod nyaka ringa nikech nyiso ni koro ogol negi kaka dang' gichoko osuru. Otiende Amollo ma be en okil akoni sirikal pod nyalo mana tiyo gi chik mar omenda mar higa mar 2022 kapod girito ng'eto mar doho. Adieri ni kanye ka? Gima joluo koro nego ng'e ni ji kaka Otiende Amollo senior counsel gima en okil ndio lakini en politician to somehow analyze legal issues or analyze the constituency mare magin jo Azimio owuoyo gi jo Azimio sama okil ma oegemea Kenya Kwanza chiwo pache to kaka politician maybe mobedo elected o Kenya Kwanza kata ken lawyer ng'eni owuoyo e law Kenya Kwanza koro ok nyal bedo balance. I'm telling you ka koyot kaka Otiende Amollo konen wacho no endo, then why do we pass the act? We can as well just use the finance bill. Don't need to pass it every year. Koro finance bill has a shelf life 1 year. 1 year. Ma finance bill, Finance Act of 2022, 2023 koro enos expire. Emomi samili loss of budget to watim adjustment to koro wadhi ki Finance Act ma guide implementation of the budget 2023-2024. Act no endo amend income tax or amend excess duty or amend so many employment act. Koro nitie gik ma sirikal ok nyal timo ka act no bedo suspended. For instance, chik no wacho ni endi koro employer nyaka deduct 1.5% mayuto mari mondo chiwe e kiti mar affordable housing. Ko bedo suspended koro ere kaka sirikal nyalo choko pesa no endo. Nitie koro digital content creators koro nigi new tax 1.5%. Ko bedo suspended koro ere kaka sirikal nyalo choko pesa no endo nikech this content creators tax of 1.5% ne onge Finance Act 2022-2023. Koro Otiende Amollo go siasa. Ogoga siasa, ja siasa. Samoro wanyalo winje nikech siasa na samoro kike gi sheria lakini wawinje kwa chich. To koro kichich kamano kaka